Ramogi homedo dhi nyime kwan joma oseyud kod tuo mar guonyo mar MPOX e kaunti ma Kisumu kod Homa Bay ochopo ji 3 ma to kaunti ma Kisumu lando chal kata jal mokwongo moyud kod tuono ka Homa Bay koro ni kod ji 2 e thuolo mar juma achiel. Jal moyud gi tuono Kisumu noa e piny mar South Sudan ka kwano noidho ka ikwayo joma idho bas ma ne jal noidho mondo mi ochope kar thieth mani machiegni kodgi mar mondo giyud pim. Kaunti ma Homa Bay bende ochako ndiko ng'at machielo moyud kod tuo mar MPOX ka jotuo 2 go sani oket kama otengi e kar thieth ma Homa Bay kod ma Kisumu. En isolation ward marwa ma Kisumu County Hospital kama wachiwo ne thieth e yo makare e wi wach mar MPOX ni. Mae en mondo mi awach ne jopiny ni nitiere jogo 4 manyo osebedo contacts kata manyo bedo machiegni kode, ma 2 ni e Kisumu ka, achiel no dhi Siaya, mano ge Makala kama ne wasewuoyo gi jogo ma jogo mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Siaya mondo koro gelo gine ni to obede quarantine kata obedo dala. Ng'ama chielo manyo contact mare kata manyo girado go bende nyo odhi Ndhiwa, Aora Chuodho, mano e Homa Bay County, ma bende nyo wasewuoyo gi jogo director ma thieth ma Homa Bay. Jogi dhi bedo quarantine kuom wige 3 mabiro, ni mar tuoni obedo incubation kata obedo del kind ndalo 2 gi ndalo 21 kapok owuok.